Dek ma joneno oro karka neto. Ngeni Vision 2032 mar loro nyithi utege. Ok ginyiso ni to gidhi chungo death rate mar jonyuol mondo koro 2032 to koro nyathi ma kich onge to kendo kochopo 2032 to nyathi monyuol mewito be koro onge nikech kilore to nyiso ni number 1 isebedo gi pesa moromo gero ute moromo nyithindo gi e the whole country, sub county and county level. Mar ariyo to death rate mantie thurwa ka bende ichunge kata duoke chien mamiyo nyithindo koro ok dhi bedo kiye mondo giyud kuma gidongo. Anyway, en gima nyalo wuoye kata mana dala dek. To ken onge gini ok an to kaka an tang'eni gino will not work. Agora mo jogi into nigi paro mane SMS line oyawe na ria dek auchiel nono wakawa ne ote ria dek moko mantie ka sani mondo mi kama duogo wasom gi achiel kachiel sani mana kama wantiere kode ka mano ote madonjo kacha e mbui mar SMS ria dek auchiel nono gi Facebook Odhiambo Joseph Kombo wacho kama